mantiere kar ka. Wawinj ane kaka ojende loso kotenore kod ywaruok ywaruok ewi kar romo mar Ofafa. Kik gitim, kik giwewa marach. Ka gibiro ka to gibinwa gi lokruok e kapo ni nyalo bedo maber. An gi nyinga giluonga ni Eugene Omondi. Kawuono wamor mar bedo kae nwach mae telo mar joma tindo kata President Ruto en ng'ama pod en ng'ama tin onya elewa mayot. Koro mano e gima anyalo wacho. Koro gima anyalo kwayo ne Ruto en ni mondo olosnwa tije bana, olosnwa tije mondo wati. Mano kende gima antiere go. To kadibed ni kaeri osebedo ka nitiere ywaruok kaeri, kadibed ni jomoko nyalo biro ketho budho uma untiere godo kanyo, ang'o minyalo kono sirikal kotenore koda ma? Mano gima bende mokwongo ok nyal timore, ok ginyal biro ketho kae nwach ma mokwongo ma en gir sirikal matiyo. Koro wach moro ni gimoro amora nyalo kethore no, mano gima ok apar ka nyalo bedo. To kapo nobedo to wakwayo Ruto ni mondo gik moko ailago ema okwongo ong'i. Sani ing'e ni sani ji osebedo e dongruok. Ok wanyal dok e siasa moko ni o kia ni mara o ni wan ni kuma tich ng'ama oseyier ema odwa ni mondo watigo. To ne rowere kata yudhe joweteu ma inyalo tigo e weche mag lweny, inyalo konogi ang'o? Gima anyalo konogi en niya, kata wan be noti kodwa e gigo, lakini sani dhano bed jok ma pachgi oyawre. To kik ti kodu gi jasiasa moro amora ni biro ketho gir jasiasa moro. Mano ok ber. Inyalo bedo gi wach mogik? Wach mar ketho weche manitiere mag telo mag piny. Akono youths wetewa ni mago ok gin rieko mabeyo. Walosuru rieko mabeyo mag rito gima nitie. Gima nitie ni ma en onge machielo. Kapo ni nitiere emni moro ma in go to irit ka emni no ochopo. Sani wadhiuru mbele gi wach manitiere ni youths wetewa joma nyalo bedo gi paro mok beyo mondo warit issue madhi mbele ni. Magi mae telo ma koro waneno. Kata bed mana ni jatelo pod weche nyocha iwachonwa maber kwa wawinjo ni tok higa achiel weche te dhi losre. Item mondo gigo olosre mondo kik wach marach luwi ni ati ok ichop wechegi kaka nyocha iketogi. In e jatendwa, in ema waneni William Ruto. Ibed kodwa ka higa achiel ne osekalo, imiwa gik moko mondo koro gik moko obed maber. Weche otimre koro e lela kaka nyocha iwacho. Aonge gi weche mang'eny. Nyakoromo gi jong pichni mineno kanyo mag ojende mantiere kar kanyo, igeno kanyo ni kweth machielo mag jodong Luo mantiere kar kanyo igeno ni dhi chopo kar kanyo to ywaruok ewi Ofafa Hall ni tiende nang'o mag ojende mantiere kar kanyo.